Junction. To kendo kama wuothe Migori Namba Junction no, romo gi nyako ma serious. To kendo kama romo gi nyako ma serious, sorora mbele matin. Ka sorora mbele matin, ka an gi yo kachien aneno ni en nyako. To kadhi mbele to ayudo ka en miyo maduong'. To wanyisi ni mane miyo no orwako odhiera nono. Ayudo ka nyako kendo jabet orwako gima gikne. Iluongo nang'o? Orwako law matait makata kaka oguom otame. Anyisi ni law nyako, orwako law nyathi, law nyare. Iluongo nang'o? Law ang'owa? Mini skirt. To kendo kama orwako mini skirt, ochako orwako gima iluongo ni tumbo kat. Koro gima oduogo odhiera ni en dhako mosenyuom, mosebedo ni en gi momiyo kidwaro ni mondo mi puonje joma tindo gi oluw weche mabeyo. Ni bwana chakre sani joma nyiri madongo dongo mamon madongo dongo sani mowuok iwe mana ni joma nyiri. To kendo kidhi e town iyudo ni gin ema girwako gik machieko matamo wang' Steve Loss comedian kik ne. Anyisi ni an koponi ayudo jaoda kotimore kamano abiro golo del